Lydia Okeyo. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro okawo okang' mar chwalo ywak margi ne doho mar piny mangima mano ICC ewi kaka obila ma Kenya osebedo karakore gi jong'anyo. Jatend kweth manok e od bura James Opiyo Wandayi okuong'o obila mayande one ka rodho oganda e counties ma Kaluo, Nairobi kod gwenge mamoko e pacho ka. To mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa, jotend Azimio koni sani gimedo choko neno mag chwalo ne doho no mar ICC. Bang' riwruoge makedo ne ratiro mag oganda, gavanas bura kod josiasa, to kod duol makedo ne riwo wi oganda kanyakla, kanyakla kod ute mag lamo, golo duondgi ewi kaka obila osebedo ka rakore kod jopiny mang'anyo. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kokalo kuom jatend kweth manok e od bura James Opiyo Wandayi okoni yo ma obila seto godo jodak e udi kendo diemogi en tim mokuong' mokalo. Wan kaka oganda mar joluo ok wanyal yie ni gima kama omed dhi mbele. Kendo wachiwo onyo kata siem mapek ahinya kendo mager. To kendo wachako wawacho ni wan kaka joluo ok wan welo e Kenya ka. Onge ng'ato moluongowa mondo walim mbe watim limbe e Kenya kaendi. Wan e Kenya ka kaluwore kod ratiro marwa. Wandayi okoni Azimio to kod jotelo mamoko e koro osendiko ne doho maduong' mar piny mangima ICC mondo okaw okang' ne tim mar rocho ratich oganda ahinya to Kisumu, Migori, Homa Bay, Nairobi e kind kuonde mamoko. To maduong' ahinya en ni jogo mosebedo katimo tim malichni, tim mar anjawo, tim manjoriani mondo okawnegi hatua kaka owinjore e bwo chik. To ka ok nyal kawgi nigi hatua gi sirikal mar Kenya to tayari wasendiko ni International Criminal Court mantie Hague non wachni matut mondo ka hakikisha ni joma timo timbegi okawnegi hatua kendo kaber to twegi. Matimore ka Azimio osechako choko neno ma gidhi chwalo ne doho mar piny mangima. Okil Kamaloka Paul Mwangi oyango ni neno ma gichoko biro konyogi e pedho ler e wi kaka obila osebedo ka rocho ratich oganda. Monjo jopiny maonge silaha, jopiny manie udi, manie miechgi. Gigolo ji oko to gigoyo to moko bende ginego kod magina. Aranga kaka piny neno. En gima wakwedo e okang' mamalo. To ok wakwed akweda kende. Wadwaro ni timni mondo ochung mapiyo mok olewo. E wi twak mosebedo ka dhi nyime ni dibed ni sirikal tiyo kod akwede mag dhoudi, James Wandayi okuong'o tim ma kamano. To kendo jowa kik bed gi luoro kata matin. Timbe ainagi notim gi jo-Jew, jo-Yahudi. Notim gi jo-Yahudi kod Adolf Hitler, piny mar Germany, higni mang'eny mokalo. To mano ok omono jo-Yahudi bedo kod oteko malich e piny mangima, bedo kod huma ma piny mangima. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago mag siasa, Nyakwar Mgajwang' jatend piny Kenya William Ruto